Ani lando nyaimbo, jaber nyaimbo, ana nyai, toto nyaimbo, nyagi Lumumba nyajoimbo, jaber nyaimbo. Hey, nyikora Mugejuang ma en an Javan Makajuto aka Chui Mkali, Mr. Yath Kiasi, Kongo Kiasi, asili yake. Takono unimeduru manakete Luo Trending Nation. LTN kama mopondo wanyenyelela to bende mopanda sika ahinya bende wasoko twaguodo kendo waketelela. LTN. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Nyakora mogi machiegni kendo ma pod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopandi inyenyo elela. Pod akelo ni gigi achiel kachiel kwa yae chuny boma ma Nairobi kaendi kendo koyo ng'ich sana. Kiani in gi kuma intiere to ochalo nade, but koni to bet ong'ich matin. Ang'ini ng'ato dhi wacho ni to ong'ich tirwako vest. Adwa ni mondo mi koro del ong'i gi tich matek. Ok ni ati ni del ka dwaro sweta ati del ko feel koyo matin seme mano miyo del chai. Otherwise pod luonga no mare na shumari chieno jambo ne mbele chiene mineno mbele meyoko. Ati nyalo wacho no mari dhako ngode negi chake kore kubni ariyo to pod ichwako setirungi. Kinge maber ni poke subscribe. Subscribe mondo mi wabed kanyakla nikech LTN kaendi kuma koro inyenyo mopandi. Ok wadhiga gi unji to wawacho kaka en and ng'ato pod nyalo biro wayie ilongo ni we are always dynamic and we can adjust always depending gi kaka maybe ng'ato kelo pache. Episode makawuono wadwano wuo matin kuom gik moko mabende timore ilongo ni contemporary issues mabende osebedo ka affect Kenya to maybe gi Africa as a whole. Bet koda nyaka watieki mapod en LTN. Ni nyarongo awino chal gi mama wino. Yes, ma en Elisha Toto kata Eli Toto. Ma wane LTN TV. Awinjo ni kaka ene kaka ikele LTN ka. Cha ibro yudo LTN, ma en nyakalondo mar LTN, ma TV mar LTN. LTN yudore kamora mora e audio, e TV. Kumora mora midwaro yude. Koro ne ka in gi lendo mora mora, obed lendo mar tho, lendo mar waheshimiwa, lendo mag jothumbe mapok ong'ere kidwa ni ong'eyi BLTN. Mose ng'ere madatimo advert nyalo biro LTN. LTN ka e mwalande gimora mora. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, jo ajawa.
Jothum mokwongo kapok waduogo kuom Joangla, ong'e ane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakore mogi, iye na chakarua kendo wa discuss kanyakla. Adhi wacho pacha, imbende nyalo miya pachi e comment kanyo. Wach masani wachore oko kanyo, ma bende nosebuogi kata chien kacha, en chungo yedhe ma bende gayo teko mag kute mag ayaki. Wadendo giga ni ARVs. ARVs gin yedhe ma bende nobiro mondo mi okonywa e gayo kute mag ayaki. Kendo anyalo gero kamano ahinya ne technology ni mar sani HIV AIDS kata ayaki ok en very dangerous kaka chien kanyo no endo. Aparo ni jok mosomo era masome wang'e maber ni the most killing disease to ken ayaki, en malaria. Donge nango nikech ayaki already wan gi ARVs, kendo ayaki ok en tuo, ayaki en condition. HIV en condition mar body, kaka ng'ato nyalo bedo asthmatic, mano is condition mar body. Ng'ato nyalo bedo machalo kamano no endo. Koro ng'ama muonyo ya, in fact sani king'iya ing'eyo maybe ng'ama ne drugs ok inya ng'eyo. Iwinjo, kech inyalo yudo ka ng'ama ne drugs is healthier than ng'ama onge drugs. Iyudo, mano nyiso ni koponi ati wachikore gi muonyo yath maber, to life is just normal. Kendo according to the research motim gi OTZ gi CAP Kenya, wacho ni undetectable is equals to untransmissible. Undetectable is equals to untransmissible. Nyiso ni kopo ni viral load mari ni low, to chances magi miye ng'ama chielo bedo matin. Mok nyal ne ok nyal mi ng'ato. The undetectable is untransmissible. But that was not the point kawuono. Point en ni Trump kata telo mar piny America obwogo chungo kony mar yath e ang'owa e pinje mamoko. Ato gigi ikonyo ga Africa, nyaka piny momeo kaka South Africa. And okawach ni Trump timo maber, mano rach, because it's affecting someone's life. Gima dwana penji, an dala ok ber ahinya, an aonge gi connection, but sani en ang'o ma pod anyalo yuago ne dalawa, ang'a pod anyalo yuago ne parents, and I've become an adult. There is a point ma kisechope to kiwach ni an dalawa naonge gi connection, because
you become that connection. Ok wach ni an dala waraj nikech koro ichopo e age monego bed ni loko dalau. Ok wach ni an ok okonya nikech koro onego bed ni konyo ji. Kabiro Nairobi Kai was hosted by someone. It is some years. Okay, some years have passed. Podi dwa no konyi. Ibiro Nairobi, ibedo hosted e od ng'ato kata for a year, kata for 6 months. All this period, kata 1 year, pokiromo chung kendi Nairobi. Kata koponi ati ng'ani hosti 1 year. Second year, onego bed ni gik moko koro lokore. Koro inyalo nyiewo credit ni kendi, koro inyalo timo, unless ni somo. But koro wawacho ng'ama koro en obiro tiyo Nairobi. Onego bed ni at least nitie improvement moro. Koro, kata ka ni onge simu, to nikech ng'ani provide gik moko mane orka, at least 1 year, isebedo gi simbi, makoro ke chande ni miye simu. Second year, kamano nyaka chieng'e dar. People go gradually. Ok ni ati last year chalre gi this year, tema biro chalre gi next year, no. African countries should learn to stand by themselves, because we are saying all these things to one more you don't yet our continent opongi corruption, and nobody is talking about that. We have our politicians, we have those people that are vying, we have those people that have interest. Do they have this in mind? Walando kaka nwayudo independent, kidi wacho ni jarachar nwaloyo modhi. Ilo ng'ani nadi to ene ma pod ochung' kodi e yor health. Kiwinjo pesa kende ma ng'ato achiel okawo kata mane country ka oromo budget ne yath kata mana for 1 month, kata mana for 2 months. To kuchoko molal kuom ng'ani mondo mari okawo, mondo kianga okawo. Pesa nitiere overflow mang'eny, but gimomiyo jogo yudo chances makawo pesa gi nikech basics monego bed ni wa stand for yanwa e pinje mag wagunda. Wan wasiko mana ni USAID, yani kony maya United States. Jomoko onge ongeti Turkana, USAID. Again, wachako station miluongo ni community station. Kidhi e community stations giendi makore ka chakore matin man gi computers, iyudo komon USAID. Kenya Aid ni kanye. Content creators mang'eny kienang'o nwayudo kony koya koa songo USAID. Kenya Aid ni kanye. Ka yath ok wanyiewo, yath biro nwa koya oko. Kochungu matin to wateta. Ok awach ni mondo ochungi. Gima penje ni, idwa konywa 100 years. 100 years wane konywa konya. Independence to nwaseyudo. 100 years ikonywa konya. To ok ni pesa onge, iwinjo ni ng'an billion adiolal, trillion adiolal. To ok no lal. Jogo wang'eyo kendo nitie. There is a time that I was talking to someone that was trying to give political analysis that the reason why even budgeting in Kenya is so hard and challenging is that we have a lot of illegal immigrants that are in Kenya. Not that they are not known, they are known. Nowadays everyone in Kenya is having an ID. Ing'eyo ng'ato kamari wacho dong majo gine. They have an ID. But gingi ID through back door. Wan kaka oganda, we awuogi Gen Z mang'iya oko kanyo mawacho ni bwana Umari, an adwa chung MCA gweng'wa, an adwa chung MP, an adwa bedo senator like the likes of
ojode uodhewa. Gik machando wagi, do we put them in mind koso wan gi mindset mar loso pesa to wawuok? We need to change, because as we talk today wan Gen Zs, tomorrow nwabed jodongo ma nyithindgi be dwaro help, makoro jomoko ginegi bedo ni am HIV negative. I should not see that not to be an issue, because nyathina moro kine nyalo bedo HIV positive. What about nyakwara? To ambe pok atiko wuoth. Kiny ng'amo ng'eyo onge, iyudo nyadende moro maler, iwacho ni nyalo yudo baf moro maler midonjo, iwacho ni akato kaluokra go pato. You never know. Samori iol bwana iwuotho otieno nzima, idonjo kama bafe miyudo okichandri go pato, iwacho ni an baf kaseyudo ura luokra. Baf ler. Kari kia gima ne dirot mar baf no. Kari baf no ng'ato nosiwuothe ga acid. Ireno, to nyaka ni acid olre, samoro onge ng'ama osewuothe. In kore kidonje, tiendi oridhore sipwa. Koro an pok atieko life. Wedena moko be ng'eny. Anyalo bedo gi nyithindo mbele ka. Do we have samo mari pango bedo MP makorgi, MCA makorgi? Kaka sani wan Nairobi kaendi, anyalo gombo mondo abed MCA. Do I have it in plan? Agendas gi be wa push. Ni agendas. Agenda be wa push. Wan wang'eyo ng'ani tiyo koso ti, abiro koso kabiro, wambe wa fail. Iwacho ni king'eyo ji 5 mangudi, miwacho ni marito ngudi, mara ng'ane be ngudi, imbi ja kwicho. Imbe koro edhe marach gi kwicho. A moment mondo mige jogo, ng'eni imbi kwicho. Samilando ni omera ng'ane be dhi mateko, ng'eni imbi dhi musa ahinya. Kech nitie jomoko mabende, kata kodhi matek nitie jomoko man bute kanyo. Wan mikakati mane mwaseketo, wanyalo bedo kata mana gi septrin mamarwa moko ornwa. Be wanyalo bede gi net, so net maria, net. Be nitie net mo iseneno kipogo mondik ni Kenya Aid, enena US Aid. US Aid. US Aid. It means that we cannot still exist without whites. Nyiso ni karipodo bedo colonized. Kech kawuono ka jaracharo wacho ni odwa ni wathote. Very simple. Iketo mana gimore net matin kama. Nase dhi ariedo ka chief, nase kao, nase tho. Gi family te. ARVs kabiro ti indongo mana gimoro matin kama. No asedhi te nyaka South Africa. When I'm talking this way, I'm not only talking about Kenya, because I'm talking about our continent, Africa, that you'll get even some richest countries, some countries that are regarded to be richest in Africa. You know, as Kenyans, when we view South Africa, we believe that it is living standard must be improved. You cannot compare it to Kenya. Podi oro nege yath. Nege chikere koponi etis jok machalo South Africa nege nyalo chung kendegi. Gin koro gichung kendegi. Then kata Americans nyalo neno ni at least budget odok chien, koro countries mano yudo machalo Kenya bedo boosted. Kasto country moro be chako biro, jogi dok chien. To one, we don't have this in mind. Like, in fact, Edmani ma Luo Trending Nation, do I yudo platform moro mwanyalo wacho Kiingereza
but it is good and it is an advantageous to us mawinjo dholuo. In lawyer man kanyo, in engineer man kanyo, in politician man kanyo. How do we put this thing? Because it's not a must that we start it start from South Africa. What about Kenya? We can do it. We are a small country, yes, but the smaller we are, the better. Nikech kakwateno population benyalo bedo manageable. You get it? All these things start from our leaders. Tonge ngama wuoye. That shows how irresponsible we are. In miyo mandala, nyathini osebedo Nairobi igni abich poro dak ka ng'ato. To in information mokelo ni mani ng'ani sanda. Endiko ni eti, wewe, Nyasaye neno, kako timo ni. Penye nyathini ni in these 5 years modak Nairobi, pokoro mochung' kende, odog dalo pur. Endalo mosebedo gi independence, wan walaro mana loch. To mzungu ema pod rito. Ka independence otamwa, wadog uru wabed colonized gi jok. Nikech wan ema wan gi corruption. Nyiso ni kom wabede no, wayako mana pesa mekwa, wayakore kendwa. Nyiso ni we are not politically mature. Esene nyathi kowe chieme ot, oyako bwana mamoko, oluongo nyaka osiepene opogo, to en modhi nindo kech. En modhi tong' ochako rio kech. Kapok waromo. In fact, I wonder that we are still celebrating independence. Any independence? Independence. Independence. Independence tiende ni inga makuru chung kende. Is it there? Aye jomoko to dhi lawa ni ang'o ming'eyo. I'm just asking, I'm back here. Waero badre, waero umo gik moko. Kuchung'ne nyieno, mano to timo marach, gik motimonwa kata Nyasaye otimo ang'o e gima tin ni. Wan kaka jok man gi independence, watimo ang'o? That's the question. What do we do towards our own? Tokni pesa onge. Check what those that are in leadership, ni life gi. Ni life. In fact, they do not even jok man e leadership to negi HIV and AIDS. They don't depend on michiwo ka. Ng'ato dhi Australia kao mare. Ng'ato dhi kanye. Ng'ato make special order mabiro ne. You know. Jatendu manodak e gweng' kanyo, mining'e maber ni ng'ani to kawo yath e health center ka. Tiuromo kode e health center. Krom gi order grade 1 kose ng'i type manyalo dhi kode ti igemo ne grade adi achiel. Ogemo gi pesa ne. Very few leaders will go with the other ones to take those drugs. Very few. Nyaka moko matindo tinde kor gweng' kanyo, moko nya omo loka, biro choko gima Nairobi kanyo. So, ana wacha gi muolo. Sana ne Gen Zs. Jomadong, adwa na wuo gi the young. Nikech wan emiwacho ni future. The future. Waketuru gini in mind. Whites will not help us nyaka chieng'. Gino sechwanyo wede mang'eny nikech wat konyi for some months ojony.
jok osekonyowa for several. Ok awach giwe konywa, but in the next 30 years, onge kata plan matin mwaseketo. In the next 50 years, wan onge gi plan mora mora. In the next 100 years, onge plan muketi. In fact, it was not even among gik monokete Vision 2030. Is it there? If you go through Vision 2030, is it there? Only 5 years remaining to 2030, Vision 2030. I remember when I was still in primary school, Vision 2030. I joined a high school, Vision 2030. I never got that chance to be in the university, but I attended college, Vision 2030. Vision 2030, Vision 2030. Do we have that in Vision 2030? Because it is now an issue. HIV and AIDS has been a threatening issue. Do we have it? Ichalo ng'amono nyuolo nyathi to wene brone maduong'. Koro en plans ge ok dhi kata gi mar nyathini. Iyuani bwana sani to koro adwa nyiewo gari moro mera. Idwa nyiewo gari to nyithindi. Nyithindi ni weni wadu. Dhono wadu no to inge gi pesa. But dong imbe nitiere basics monego bed ni koro ikawo kaka janyuol. Nikech nyathi be neno kaka treated. That is why a lot of us, including Umari, ji lama America ma ji lama loka. In fact, kony maya United States obago ji makoro ji paro nyaka ni Saudi Arabia gini gen mana loka. Nikech wan gi that term loka, ng'ambo. That is why there is a time that we were regarded to be as, we were referred to monkeys. But one human beings onego bed ni koro ne wan gi plans. King'iyo kata manifesto mag jok mang'eny, they don't consider that. Ni wan ere kaka wanyalo chung' gi jok man gi TB kok wayudo kony kowuok kuom wazungu. Budget ni malo to gidhi mana kuom ne wan. Ji ng'awo budget personal things, individual, gigi chama ka. Is there anybody thinking of that issue? Ere kaka wanyalo yudo yedhe mag asthma kendwa? Ere kaka wanyalo yudo yedhe mag HIV kendwa? Ere kaka wanyalo yudo yedhe mag TB kendwa? Ere kaka sani gimono onego bed ni koro bedo issue ma koro chuny ji ridni is cancer. Mano koro kata koponi ati pinje ma oko koro ne wuok to konyo cancer patients, individuals. But yedhe mag HIV koro nonego bed ni country ne deal gi corruption seriously, to pes mowuok go bedo channeled there. Koro wan gi yedhe wa. Kata ka koro uyanyo jo US, un gi yadh. Tige manyiso ni you have to cooperate when they say this. Kaki waje, yes sir. Then we are talking of independence. Seriously? Onengo wadoge gini. Ma koro, okay,
nowewa, okay, anyalo wacho ni nowenwa country kapok waikore bende, kata nowenwa continent, kata nwadwa lare kapok obedo machua. Always an entertainment industry, and I believe some people will tell me here, mari in way aja. There are some people mawer maber, magi feel like they should leave that band and start their own. Mana dakika makoro gitieko no, gitieko bedo band no gichako, koro ka giyudo ni it is not all about singing. Nitie gik mang'eny makare ne pok gilano. Onge kaka odoge band cha, music be koro mondo mi koro chung ower, because ng'ato papani ati ka en e band mar inda, it is all about mako mic to giwer. No, we have several things. Nyaka ing'eni to be adhi manage ka, nyaka ing'eni tayudo shows nago, nikech inyalo bedo gi talent tionge gi shows. Ing'e wer to shows onge. Idhi e shows to pesa onge. Idhi e show to kaka iduogo onge. Mago gik mayudore. Igolo wer 5 to jopiny pod dwaro 8. 5 go mit ndeyo, but koro osebudho kapok wachako wayudo mar 6. What about mar 7? Continuity. So ng'ani duogo yudo ni omera kare ne an gi talent no, nitie gik mang'eny mapok nalano. So as Africans, tachaka duoki chien as Kenyans, tachaka narogo as Luos. Gini wanyalo chako kata wan kendwa. This idea, more push this agenda, more you don't want. Because kuma pesa nitie, kineno gik ma jogo timo gi pesa, to in mionge pesa, inyalo ywago pesa no. Seneno ka ji odhi kumoro, ter mana nyithindo, mana wuothe pap tu. Jogo 100,000 chieng' mokanyo. In 100,000 ni en gima inyalo tiyo ne for a year. Ng'ato to wenda ladi, to kiny pod ochako dhi, ka ndalo ma nyithindo loro to onyalo dhi kata ndalo go te. To kumoro achiel ema giweyo 100, kumoro kendo gichak gidhi giweyo 200, kumoro kendo yo mwa misuse go, yo ma jotendwa inyalo neno ka tiyo gi pesa. Nyisi ni agenda mwawuoye should be pushed mondo tim. Koro Donald Trump to kako buogo ng'ado yath no endo, it should be a lesson. Ok onego bed ni ng'ato ka ng'ato wana comment section ni Donald Trump gimotimo no. Wan watim waparang'o. Ywak ni ng'ani otama chiemo ting'a maduong'. Can't you organize for your food, for your meals, please? You can't organize for your meals. And then you still say that you have your life. Then we don't have life. Anawacho gima Donald Trump otimo no ok ber kata ananeno nikech affect life mar ji. But waduogo blame rekendo. Let us blame ourselves. Let us blame ourselves. Wang' be wane jotelo madongo kondiko our health e manifesto. Ok health mar osiptal, nikech osiptal go onge yedhe. We miyo wa manifesto mar osiptal. Osiptal onge yath. Imiyo manifesto mar ndara. To watuo.
aseyo gi chunya to joga seriously. Kora pano winjo kaka en. So joga wa manoko kanyo, please, you know the right agenda to push. Kasto gino gobede pachu. Jomonge kizungu can take this and translate it. Nikech da wacho gimoro motenore gi kasongo, do loko gi kizungu mobio maka. Koro nikech ma, ang'eni you will not care. But magi gik makoro noningo be nuloko gi kizungu gi Kiswahili gi dho Chinese, ukete buche, meeting, seminar. No. To wadoguru otim ritwa gi wazonge. Waweuru dwaro gimok wanyal, gima pod oingowa. Sani ang'eni nitie nyithindo moko mang'eny ma pachgi en ni adonje telo. Ok rach. Your dream will come true one day. But do you have this in mind? Ang'eni nitie jenzi moro mabiro bedo kata mana president. Not necessarily from Luo. From any other tribe in Kenya. Do we have ourselves in mind? How do we want to make Kenya better? Because I believe with the resource that we have, if it is just controlled well, if we can manage to eradicate corruption, then we cannot suffer, we cannot be in this position. We have money, but it is channeled. Just a small group. They are the ones that are benefiting from it. The rest of the citizens are suffering outside here due to bad system. So, jok mapango donjo, ana wuyo kagi incoming. As I talk this way, okadua transformation key. I don't need that. Or it's not emergency. But donge in ming'eane kiyudo position no donge bede gi that mind. Hopo ni jok mantie gi ok nyal. Gimomiyo ywak en ni jok ma wan go wacho ni richo. Jok mwayiero kendo donjo mane system, ji dhi adhiya. Dongano Marinashi Maricheno jamana mbele. Iyo wang, ok gi Donald Trump, gi wan. Nikech onego bedni dire gote waseketo mikakati koro ijaso nwa jasa. Like wane wakonyo from root. Yani, okinya wacho kata ni wan gaga half. Koro America mewa ga half. En waonge go, mewa fully. Tu waonge go to ng'ato nigi trillions. Waonge go to ng'ato can manage a private jet. Waonge go to ng'ato ratimore marach. Emomiyo kata blessings ok bi. Koro kata kukuongo Donald Trump wane mono sekuongo kuongo. Ng'ato gimetimo chalo gima jakuo. Koro kuongo ng'ama ochwade gi bonde. So ere ng'ama kuongo molo ng'ato kanyo. Neko rach. To jakuo to koro negi. Kata ogo tiende. Kata muche to koro chiegni ng'adore. Kasto wuok ni gimutimore ne. Nyasaye dogro wacheni. Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth.
Luo Talent Search obiro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mane ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this Friday, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search, 15th April 2025. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Dhako ber madhi oderang, tulemo ni ruotho pare e ode. Dichuo kata mer ka dhako lamo, todo no ruoth nyaka donje. Yes, ma en Amiso Thongudi Nyasumbi Land Cruiser yanyi mangongo mokany ko dhako mesumba lek ne rach. Are you bill going to begin mens? Kidwaro mondo mi iwinj weche gi kukugi gadieri gi kama scandal botime newa. Kete mana LTN, Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.